Ramogi jonga yore kino machiegni wantiere kar kae okinyi ma kawuono ma tarik 10 kod 3 dwe ni mokwongo ma Januari higa mar 2026 wantiere ka marango ni chal mar piny Kenya e chenro ni maru piny weche mosebedo ka timore mathoth ahinya kawuono kod mago bende ma otimore odiochieng' manyoro kod bende mosebedo ka waluwo ni are chakruok mar higa ma chenro mokwongo mokelo ni kae chal mar piny Kenya e higa ni manyien mar 2026 adhi bedo katae nyinga Cleophas Oloch jagisumo kanya kwar mokiewo nyaka jisango to adhi bedo ka kod welo ariyo ma achiel kuom gi bende osedonjo e studio kae mar mondo mochak twak achiel kachiel antiere kae kod wakili Ambrose Weda ma bende osedonjo e studio kar ka mar mondo mi omos okinyi ma kawuono kae e chak higa manyien mar 2026 ni yore wakili kendo machiegni. Ayawra nyenye kwa Ramogi joanga mosu kamoro mar mountain Yesu paki praise the Lord again no chako maber happy new year may 2026 ubedno higa maber motegno higa mantie success victory na wuona chake maber kaka jakom mar Maseno school wadhi maber wayombo nyotengre kende kama wango 89 of 84 to e minus gitu kuro kwachi 200 limna 300 wadoko ni Nyasaye ro kamano neno ka school machielo mjwale mo ne Asumbi Girls gidimo the maber me ana won to the Lord is with me and he has walked with us chako be wachake maber kata ki chake maraj gimoro de kama tangelo ni gini in bidalemo ni Nyasaye gwedhi omiya kweva ngegi makweva akweva nigi arrows abich Tiluongo the children are a heritage from the Lord. I gave from you. Me minimum 5. Mama watching mama no Weda watching minimum 5 children. So ikere. Aya. Ero kama na ya hoje tota ya mama mbone no chenro. Okinyi makawuono. Kon mathoth matire kar kayo. Ilose weche mama Maseno school. Ngeni mae bene mana chal mar piny Kenya. Sikunde gi transition jakom mar board ma school no mano mama Maseno school no atimo sigana ka mano mako school ma Kisumu boys kod Maseno school kana chako jumani ka orango transition ma grade 10 bende mantiere kar kae nok mar jopuonje bende miu kibaji nikech ntiere pathways moko ma dipono mi Maseno school kaka achiel kuom national schools ma bende ntiere alworawa ma bende kirango pono nok mar jopuonje nyalo keto gi achiedh nade nok mar jopuonje en problem e Kenya ka kuonde te okwan kende kuonde te lakini wan kaka wajoma riek nitie jopuonj mwandiko wago budget maber mwaketo kaka obro ndiko gi nitie bende kaka wan ge power ana jakom ta jakom mabe bade lach mong'ere koro ka nitie jopuonj ari adek to walweso to wakero mar adek Maseno school be jopuonj ohero koro joma mi transfer ma this Maseno school koro wadhi to wagine ok warach ahinya ka jomoko warach to ka hinya ka jomoko wan bende moro bende nyaka ung'e ni dala wa kamae seme kombewa hihi kombewa pacho ema commissioner timono yuchwae mano wuora koro powerful wabet ng'eny kwa keto a foot down to kwa thagra ahinya ka andingo panga secondary ka ochikocha ero kawana nyikete ler kendo igen paro mongonya kono mujang maskune moko sebedo ka chwalo bende ni gidhi thuolo mano mar dhi kata skune mago mag technical TVETs kata polytechnics momoko mar mondo mi gikaw jopuonje moko manya konyo gi subjects moko machalo kaka building and construction which mag fisheries mantiere kar kacha moloyo miyo jopuonje mag biology pek mar puonjo subjects momoko ponono maonge elai margi wada chako nyakura mo juan kae to wada chako kod sigana no mano ma oloso diche manyoro kod Walter Nyambaga kotenore kod kama ODM ochunge nyaka sani en kama chal nade dipo ni dio machungwa to machungwa ni kidiye olwar kanye juice ne chal war kure gazet makono bele no menye warangane kendo winj sigana makama monde Enero mubire kinde paka maga siasa mani ukwema na yodho wadhna mchumbi vipingo ekodo kuku mar ODM ka ema kuku mar duond bura mar ODM umedo tielo ne oganda ne oyango Dr. Buro Ginga kaka ne osepwodhi mar bedo gai mar duond bura mar ODM. Yes. Ya, lakini unasema kuna tofauti kati ya members ya party. Hakuna. Ile yote ambayo inaendelea ni demokrasia tu, kwa sababu party yetu
imeruhusu watu kuongea na watu wanaongea maoni tofauti, lakini vile tumesema sisi tutaendelea kuongea, tutaendelea kuimarisha chama yetu na chama itaendelea kuwa mmoja. Kuku mar ODM no uyire kod duol achiel motegno nigi gonyo thuolo Dr. Buroginga mondo chagoyo mbaka kendo lombo duond buche mamoko moting'o UDA mageto bede winjruok kod riwruok gi duond bura mar ODM motelo ne yiero maduong'. The committee meeting expressed the intention to initiate structured negotiations with different political formations, beginning with the United Democratic Alliance. To this end, we have mandated the party leader to commence this process. Concurrently, consultations with party members will proceed, culminating in the National Delegates Convention. Mageting mreka jo od bura mag ODM mane oromo e boma Nairobi to orwako okang' mokaw kod ODM e kendo lero ni ng'at ma otemo dhi ataro kod okang' mokaw kod ODM to ibiro thedhne wuoche mane apoyo thedhone liech e thim. Gathered here today to lend our undivided support to the position taken by the leadership of ODM to get into negotiations a pre-election pact with UDA party. And we want to say that we totally agree and support the resolution to begin negotiations with the UDA party for the sake of concluding a pre-election agreement for 2027. Tumekubaliana kwa kauli moja, hayo mapendekezo ndio tena nayo, na wale wajaridhika ama wapendi ya mapendekezo ni vyema pia vizuri waambiwe ukweli wakati huu wajiondoe. Jod bura gosie mojagoro mar ODM Edwin Sifuna to kod lange man kod to kendo ok dwar nyodho pima chunga mag siasa ODM. So I know Secretary General Sifuna was not in Mombasa, I've seen. But I want to request him, we are the ones who put you there. Please follow the party line. I am grateful that the Central Committee, there is a statement they have made, that we are here to form government or to be that government. That is the duty of every political party. This is not church. Penj maduong' en ni en barruok koso riwruok. Walter Nyabaga, Ramogi TV, Karen, Nairobi. Erokamano ahinya Walter Nyabaga, oluwogi ka entiere Nairobi ka entiere Karen. Kendo weche mathoth timore, wakili Ambrose Weda entiere iri ka. Kendo penjo mokwongo mantiere ka, Yes. pi machungwa ni. Yes. Okech ne jok moko. Kosango madipo ni timore nyaka sani. Rombe osebag mathoth ahinya. Pi machunga to kech ne jomo. Jikawe dan ka chak koda. Okech ni. Koso pok ichame. Nichame ite ng'udho. Ok na chame ta ng'udho. Na chaka dhi lware dhoga to babu golo miyo Professor Nyoko. Makoro wan ok wagoko. Tano ka jogi bibiro to they don't want to. Okane ka gidwa ni ji oriwre. Gisiko bane gidhiyo Sifuna dhiyo kia ng'ano dhiyo. Gine ma gidhiyo maloyo. Aneno ka jaduong' Mheshimiwa Oburu kelo leadership mar inclusivity. Oloso maber. Lakini jo manie tiende ka pod oketo lweny gisiko ni ng'ane ok obigine gibuogo joma nyo chako bedo gi hope nyo paro aneno ka gavana Jakom wuon ma party osiko buog president buog na gibuog Sifuna gibuog Babu gibuog ng'ane giri koro miyo nitie joma bedo gi luoro to jogi ko bedo gi luoro to ging'eyo kaka ODM operate gandalo duto biro chuno gen gichopo kama ginyalo wuok oko. Tabu mantie en ni Secretary General aneno ka onge buch geno onge rogina to Secretary General kariore en vital mamar chama ni Raila manu tegno ene mane ko gone left right north south lakini sani ng'ama nyalo go left right north to jeluo to onge koro Sifuna en very vital kendo en very critical to wuoyi bende mawang'e tek to wiye tek riek bendo riek mbele bendo neno ung'e ni Nairobi ka
you need lawyers, you need Kikuyus, you need Kambas, you need all this. Koro ogo kwande, masa moro, onyalo timo gimiluongo ni looking for offense. Looking for offense, any igeri. Pie do luo wacho ni ng'ato gere mondo yo chwai mo ana kaka mane kakutima tabe ten mo kwenyo ji kamano kanyo bende manyalo bedo ni babu nitie nikech babu bonge ni constituency ma nitie kabende moko ma odwaro Kikuyu odwaro Kamba to kae tong nyoni mbele 20 years from now abiro siasa na biro chalo nade kan rareu manyicho riwo ji temo tegno kaka Honorable Raila Amolo Odinga koro ng'ato temo chat kama odwa dhi makane ODM dwa bedo motegno to chako kendo kuro ywayo giywa break kane gisechopo Nairobi to gijage dok Nakuru koro gibiro ka gichoko jitwadhe wachoko gimineno mone maman kanyono mburano kinene is a pale shadow the wagunda luongo ni pale shadow of ODM mano should worry them. Mano onego bed gi maging'iyo to koni jogi dala wa gimoro rach ka watim nang'o gineno ka ji ka koro honorable walo giro wuok kar mondo giduoge ODM to ma ka ji ochiko kuro nyalo kere mabiro bedo matek Secretary General gimi luor Secretary General especially mawuok e piny Loya ka history nyiso ni gi jochendo ga to gi jogo waga birek Ford original Ford ne antie Ford mayienga Ford yiengo piny sikuku no bar mowuok Ford asili mowuok Ford Kenya mano waneno nyo ababu na mwamba jagoro mogik potho bar ODM baba no gole mna joma rwako sude mrotenge no ketho biero kabisa nege de bare kore ka babu odhi koro wachako rwako Sifuna ochiko exactly gimane sikuku timo mati ochiko exactly gimane babu na mwamba timo ka okobero dealt with carefully mana kaka baba no deal ga babu na mwamba tabu will be there ana wacho negi kenda kono please be careful Jakom wanga kintedo kedo gijo dala uni ngane gere president ya mngane kiari ya mngane ngini party ka corrosion is inside to yath mare en riuji wajumbe mineno moko nitie ma idhi witoko nyocho ging'iyo gi campaign o nyocho ging'iyo gi miyo ji pesa nyocho ging'iyo gi chundo le nyithindo fees mon liete nyocho gi gednegi budget no nyo gi keto sani mon nyaka nyodho ko mon liete nyaka cham weo mago they have to plan koro jomoko dhi bedo oko emiyo odwano pre-election ene pre-election pact ma wacho ne wan koni zone wa ji biro gore nyaka pinyru aya to kanyo bende mantiere paro mathoth nyaka wacho ni koro twak en gimoro monego bed ni chako en twak makao direction machal nade nyaka Ramogi jwang' ka sani kama ntiere kae penyo maduong' ahinya ma wantiego kapodi en rango ni en twak madhi bedo kamulo ang'o gini mantiere kar kae en thuolo ma sirkal dhi neno kata sirkal duond bura mar ODM dhi bedo gi thuolo mar rango mathoth ahinya mantiere kar ka achiel kachiel mano ma gibedo kanyo mar mondo mi rangi kama ntiere kar ka wadhi bedo ka kod mheshimiwa mano ma Suna West mano Peter Masara ma bende osedonjo e studio kar kae mar mondo mi en bende omiyowa paro nyoro ne ntiere romone ne ntiere Karen mane ntiere matimore Vipingo Kilifi weche to ne thoth ahinya kendo kacha kuku mar telo mar ODM ema ne do thuolo mar chopo twagni kane giwacho kacha niero en twak ma gesero en twak mar loso winjruok gi duond buche mamoko ang'o gini mantiere iye kacha magida bedo gi thuolo mano mar rango antiere kae kod mheshimiwa Peter Masara mosedonjo e studio kar kae mano jaod bura ma Suna West oyawre kendo machiegni ero piny e higa wacho ni mae chenro mokwongo mar higa mar State of the Nation mantiere kodi kar kae machiegni pero kawano Cleopa mokwongo adwa moso nyikwa Ramogi jwang' ni oyawre uru joma owuok dhi e tijegi ukwayo ni hawi maber kendo kech nyopo kawuoyo gi ji studio ka yiena mondo awish jo Kenya mangima mawinjo maneno Ramogi TV ni happy new year en higa maber higa man gi geno higa mar kwarruok ng'uono kendo en ik Yesu
Erokamano kendo machiegni mana kama wantiere kodi kar ka achiel kachiel achaka kuda wasechako wadhi kodi nyime. Nyoro ne nitiere bura kendo en bura mane osidho kendo ne urwako paro mano mar donjo e twak kod duond buche mamoko kaka duond bura mar ODM. Oketu kama chal nade, en twak machal nade mapono nugeno tok romo machalo kamano mag bag nyoro. Erokamano Cleopa, adwa wacho ni wan kaka jochama mag ODM wageno loso sirkal kiwan. Kok wanyalo lose kiwan to wariwore gi jomoko mondo walos sirkal mabiro. Omiyo wasechako bedo mokwongo ok wabedo abeda, wadwaro ni mondo mi wajiw kata watiek lek kata ideologies ma Baba Raila Amolo Odinga ne nigo mar jiwo gimiluongo ni counties, chike otigi chike e Kenya ka, sirkal moriwo ji te, sirkal maonge mibadhi. Bende wadwaro ni jogo manoseinyore kamanyo demokrasia mondo mi sirkal bo ochulgi kowuok kuom jok miluongo ni established institution kaka Kenya Human Rights Commission mondo giyud gimbe ratichgi. Omiyo ne wabedo nyoro kwa kao be stock kwa parogo bende ni to nyaka baba koro nyoni ndi ang'o madhi mbele. Kada en joluo to ne wawacho ni wadwa dok e liel. Mondo koro wakaw stock mag gik mosetimore. To ni wawinjore ni en MPs manyoni kanyo nyo gin 35 moa e kabinde mopogore opogore. To nikech en bura manyo luongo garaka kuom joma nyo luongi 34 nyo kwa rusa kech nyo ok gichope sama winjore. To nyo okorore bende ni Central Committee mar party bende romo Kilifi. To paro manyo wan be magimbe kare gidhi gibedo ma wambe kane wan kanyo wasiro ni koro nyaka wachak ng'iyo kech yiero manyien odong' mana higa achiel gi dweche moko. Koro nyaka wachak ng'iyo ni to wadhiye nade. Wadwa ikore chon mondo mi kochopo to wang'o yudwa kwa ikore. Mheshimiwa, pi machungwa ni dipo ni okech ne jok moko e ODM kanyo kamunti nyoro loso mager ka urango agin jotelo mamoko manoko chope romo mane timore Vipingo Kilifi. Ada wacho ni ODM ena movement to kendo ena movement mar Democrats. Ng'ato nigi haki mar wuoyo kendo mar timo gik moko mak mana ni ODM nigi chike to gi structures ma ng'ato nyalo chiwo go pache. Koro ng'ato ka wuoyo kaka en to yiene wacha gimoparo, to ng'ato ka wuoyo kaka jatend chama to kokowinjore gi gima chama dwaro to en gi yo monego lu. Ada wacho ni machunga kokamit nikech kata joma go kokogi ok dwa wuok. Iwacho mani wadwa nolosi wategi chama gima kech ok tegi. To jok manie dani jok manie bende wuogi. Ni jo ere ng'ama dwa wuok. Mi wacho ka nyoro ni nitiere e twak gi jofwambo kama ne jaod bura ma Homa Bay Town. Kaluma. Oloso kanyo to okono kanyo jagoro maduong' mar duond bura mar ODM. Kaluma nyok wuok kaka chama, Kaluma nyok wuoyo kaka MP ma Homa Bay Town. Kendo jakanyo mar chama mar ODM. En jachama mar ODM to en gi haki mar wuoyo kaka jachama to kowuok kaka chama. Koro gima nyo wacho no mano mare en gi haki ya kech samoro bende jagoro be samoro timo marach. To bato okadwar kondeme biko chakia gimomiyo nyo leo samoro nyo tuo, samoro kichena leader e Senate samonyo gin gi leadership commitment moro, warito reaction ne kuom gik ma no wachi. Mar ariyo onge vacuum e party. Sama secretary onge, jalup secretary nitiere timo tije ma secretary onego timre nade, onego tim. Koro chama to pod en mara, en mana ni Cleopa wawinjre. Yien maduong' kogore piny to winyo cha pie mang'eny. Nyaka ji kuong gikere kapod gimanyo to koro wapiyo kanye makama nyicho wachame matunda ni onge. Koro wanto Nyasaye okonyowa of all the parties, kiseng'iyo history mar parties ka the founders kata the pillar margi otho ng'eny gi kethorega. To wan gi hawi ni Raila nyo nindo to piyo Central Committee no make a wise decision moketo Oburu Odinga ma bene chief advisor mar Raila kaka party leader wa. Koro miyo o contain kata joma ne nigi geno mar ringo ketho party koro gini obwogogi. Koro ji pod parore to gitimo nang'o. Otherwise ana paro ni party strong. Kanya neno joma nyo biro kech ok bura manyo wan go kareno ken bura manyo luongo gi senior people in the party. Nene na MPs mane paro ni koro ka gini temore watim nang'o. Koro ji nyo luongore aluonga. To nya neno ka jo Masai nitie, jo Turkana nitie, jo Coast nitie, Waloya nitie, jo Kisii nitie, jo Nairobi nitie. Mano no nyisa ni chama pod ang'owa
imara. Aya. Political parties and then election is about interest. Koro nitiere individual ma samoro ka gineno current situation, samoro gineno ka gik mane ground ok compatible kodgi, koro gimbo yiene gichako manyo way forward. Mana kaka wan 2022 ne wadhi gi Wiper, ne wadhi gi KANU, ne wadhi gi chama mamoko. To sani neno ka chama go be gimbe gichak their own path kaka gidhi e 2027 election. Individuals bende sama koro wachope ni be chako chat their own path kaka odwaro re-election kata odwaro go kom machielo. So gik matimore are very normal a political scene ma kik bug jen mani jomoko odwa dhi ahead ahinya. Oganda mag jo ODM pod yuago baba. Onge ng'ama ne gino ni baba nyalo tho. Ing'e ng'at moro motuore ma ji ong'eyo ma ji wacho ni koro sando kata Nyasaye ome, psychologically ji nyalo ikore ni onyalo tho. To ne pod wan gi geno kech piny owacho ni 2027 to koro baba dhi magata ok otimre nade kata ok okompen. Koro tho ne cha ohinyo ji mang'eny makata an Peter Masara. Ok watch TV, pok asomo, ok ane radio, ok awinj radio, ok asom gazet. Nikech bang'e no to siepna mimo be ochako tho. Koro gigi osebedo malich man pod aura wan to piny ni oa kanye to dhi kanye. To jomoko to osechako serekea. Gin gichikore kata mana family mar Raila Amolo Odinga. Adira jaduong' no nyore kothoka. Mama Ida pod ne ywak oling. Jomoko bire kech gima koro Raila owego jo Kenya, especially followers ge en chama mar ODM. Kikethe to neno chune ni nyaka owuog oko. An nawacho ne jowa man gi aspiration mar yudo kombe mamoko. Ka adira ni kali through school mar Raila, school of politics mar leadership mar Raila, onego wateg chama, to mar ariyo onego wawach weche makonyo japiny. Raila was always ne chung' kar jopiny. Nodwaro ni mondo ji te nyaka joma wanyonge oyud haki. Koro onego watim leadership wa, onego chop gik mauno mane Raila nego mondo mi joge moweyo kik dong' kie ahinya. Ginene kare nitiere student moko ma Raila oweyo ma pod nyalo konyogi. Erokamano Mheshimiwa Masara. Kendo wakil Ambrose Weda antiere iri kar kae. Iketne nyakura moge jwang' gini ler ni to tiende nang'o kiwache ka ni en pre-election coalition kata winjruok gi duond buche mamoko motelo ne yiero maduong' mabiro. Nikech oganda ong'eyo maikore ne yiero kod tok yiero. Giduto gin ga mag pogo kombe koso mag chano gik machal nade, pogo mwandu mag sirkal. Nikech sani ka ODM tiere kar ka partner moko magacho ne gidhi ka duond bura en duond bura moloso sirkal mano mar UDA. Tiende nang'o ne jo ODM ne jok moko bende marito neno kaka twak maka mag dhi bedo kabiro mbele. Erokamano Mheshimiwa Peter Masara. This is my first time mondo warom at close range. Erokamano wabende timo numos podo yuago baba wan wako baba gi mor kendo wang'eyo no setiyo maber we legacy ang'eni diere mane wachako ODM ne pod in school. Lakini machunga pigno une mochamo. Koro une joma chamo pigno sano siko ni ODM waimarisha chama. 205 na nyithindo ariyo. Waimarisha chama. Joma ne ODM ogol machunga dhoge. Ka ok opang maber to ji biro gore nyaka okinyi nyaka piny ru. Coming to your question, pre-election en uwinjoru ni either kubedo president ka ng'ane kibedo president to agoko wakao chuny bendi chodoro matin kamano gimeni winjo ka ng'ama iluongo ni the reggae wacho ni shares mane mobedo gino mane Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta wan gina siepa gi the deputy president donjo miloso the original TNA and URP. Ne nitie winjruok ka donjo to ayudo mag donjo ma Mheshimiwa Uhuru alitimiza vizuri kage chaga dok kendo mano ne nitie. So gimoro nobedo gi pre-election pact en gima ne kare, en gima ber, en gima miyo ji tiyo kanyakla. En mana ni bedo gi pre-election pact ka ina swad no mbolo go idhi kelo. Nitie kaka ODM top leadership assume ni teko mane Raila ne go mano mako go ji mano mako especially piny luo gibe gidhi timo mano ka giting'o kad miluongo ni ODM
ODM wang'ni beto gajore oridore bwana Honorable Peter Masara wang'ni mon nyaka inyiewo wewo monuore mond liet nyaka ger negi udi ko nyaka nyodhe wang'ni MPs mane kiseting'o otiko tikone Raila Gilange wang'ni otek tim gimiluongo ni saving kik iketie wach miwinjo ma governors gi wach nikech governors nigi pesa kendo gin gi gine ing'ama ber kendo inyalo bedo president to gipangi bende ikri nikech gima wadwaro maduong' kaka luo kaka oganda ni wan be chieng' moro nyakwaro nagi mowuok South Sudan marateng' kaka onene rateng'ni to choke ne dongo obedo chamie muma kawacho ni mimi na hapa ya kwamba so oken gik matindo kia wadwaro strengthen counties wadwaro kiango mago gina kaka kachumbari to mena goko en power kama mheshimiwa William Samoei Arap Ruto bete sani wadwaro ni kowuok 2032 to ganda mowuok e dhodni chamo muma as the 6th president omiyo ODM opang mano UDA opang mano ji opang mano mheshimiwa Walogero opang mano e kwagi to mora nduchal ka gima wago e pira tigo pira magedi omiyo pact no kobeto bet ni jaduong' wadhi ungi lwedo to wan bende quietly moko ndek piny wadwaro ni wabende 2032 kiwuok to golie wuodwa moro kata nyarwa moro motegno kaka koro hon Peter Masara ka wabiro chako chwake koro kwasechoka to walosi koro richo ni ok wach mang'eny kibiro go wach marach to wan wakaw ni richo maka chopo 2030 koro kiromo gi ndidi nyoro gere to uromo tongolo be ingo to ka un be uchako doko gavana wanga beat me again ke ang'ang'o to wabiro chopo kama onge ng'ama losi to ndidi nyoro nuore nikech jodala ge be ng'eny nyaka watim kwano kamano kwano makamae mheshimiwa Peter Masara kigoye irange yo machal nade kuom ranyisi in koro sani ka waloso iwuok idok Suna West idok kono jo Suna West ni sirkal mane okwagone gi kura e yiero mabiro e yiero mokalo mar 2022 sirkal ni waradonjo kod gi winjruok mano motelo ni yiero kaka chama mar ODM kata kodoko ni yiero kidog rango kom mar od bura idarango kom machielo akia ka polisa loko paro ma iniga manyien angi konwa kama intiere karka idhi kono gi gik mani kono gi yiero mokalo cha koso sani dhi bedo kata kikono gi ni ng'ama no apingo 2022 cha wadok tiyo kode koso giseng'eyo erokamano Cleopa mokwongo adawacho ni chama ichako mondo capture power to kendo ger ji koro sama ne wan 2022 wambe ne wan gi geno ni Raila dhi bedo president mondo development obinwa to jatelo maber kata miyo kata wuoro maber ong'iyo kodhi e dwar to nogeno yudo le maduong' to yudo mana winyo koro chwako winyo ni to keto sup mang'eny to tedo kuon maduong' to nyithinde yieng' kogeno ni kiny ne bed maber omiyo wisdom mar Raila noneno ni wasebede ndara ndalo mang'eny mon mang'eny osetho yawuotwa osetho nyithindwa moko rong'onde jomoko mwandugi okethore ka wademonstrate kodwaro space mar demokrasia omiyo noneno ni koro gima piny Kenya duong' moloyo interest mar ng'at achiel omiyo noyie ka piny ne dhi ing'e ni agencies ka nojok dhi gi piny ka gibedo supported gi jomoko magalagala koro nowacho kada en ng'ama selfish to seche ka ema en bende do riwre gi joka to giloko sirikand William Ruto to sama ne waloko sirikand ka mano do timore ji do tho piny do bedo maonge kwe kech waseneno pinje kaka Southern Sudan Somali pinje makamago ka koro economy margi okethore koro noswalo pride mare mawacho ni gi stabilize sirikal mondo wabede gi miluongo ni broad based government nokwadhi adhiya for selfish reasons ne wan gi 10 point agenda mane wadwaro makade walos sirikal to de watimo to koro nikech ok waloso sirikal to yienwa mondo wadonje sirikal moko wanyalo implement gi kawane sirikal no kata kok wayudo 100% to gi moko jowa mosebedo ka sandre gi nyalo yudo adiera mantiere ni sani kapok nyoma obedo ni neno ka nyithindo ni imako nyathi imako ilalgo abduction sani koro timre nade odok chien mar ariyo sirikal machon kapok ODM nobire e winjruok gi Kenya Kwanza ne en sirikand dhoudi adiwa ariyo ne en mar jolang'o gi jokikuyu sani neno ka nyaka dhoudi nyaka joturkana moko oyude gik moko mago part of gik ma Raila no believe in mar ariyo dongruok
adwa nyisi ni jowa sani osechako ng'eyo direction mwakao. In Suna West, ji ong'eyo maber ni anto napingo William Ruto. But ka baba in his wisdom, noseketwa ni mondo wati gi ng'ani mondo jowa oyud dongruok. Sani dhi go ilos na yore, yo ma kababu, makalo nyaka dera, madhi otho, contract ne ichiwo. Sani noselor, osetim evaluation, it's about to be awarded. Yo ma Uruba nyaka Klesia, yo ma Kajatenga nyaka Klesia, yo ma kamiluongo ni Kolalo, Milimani, Nyangubo kadhi kamane Golam. Daraja matudo kamiluongo ni Nyangubo to gi paw Nyuka loka ikete. Daraja matudo Juakali to gi Ombo iloso. Sani no idol million 100 media improve go Migori Teachers College ke chodwa no bed a consequence college mar Rongo University. For the first time moyudo stadium moseger in 2 months time oserumo mar million 800. Gige mwanyiso jowani jamwani kano kwagone ombulu to nyalo timonwa dongruok to wanyalo bedo kode piny mondo wawuon kech masani ne wapinge kwagone ombulu to yie otimonwa gigi to gima ne watimo ne onge nyiso ni mbele kocha wanyalo bedo kech president bung'eyo ni en kende gi chama ne okonyalo loso president okonyalo loso sirikal nyako manjo moko Kenya kawuono onge chama achiel manyalo bedo malok sirikal. Kenya nyaka dhi coalition nikech en a multi party democracy. Koro chama ng'eny. Koro number one wakono jopiny ni kama Raila nowewa podo kama ber unless ni obi oloko pache to wabro nene. Mano miyo party leader wanowacho ni wachak wuoyo gi ji. To wamiyo priority ok inyal bedo ni dak gi ng'ate ot sani. No kigone mbulu to konyo jogi tiwe okiwuo kode idhi chako manyo ng'ama chiel. Ichako kode ni bwana nyo wawinjore ni ka to wadwa tiyo sirikandi ma nyok wagoyo nini to wambe nyo wakonyi ke sirikal ka nyo barindasi nyo wabiro ma sirikandi koro timre nade uchung. Koro kadhi mbele iwenwa koso wadhi poge koso watimo nang'o. Koketonwa gima long' e table ma luwore gi aspiration mag chama wa to wakono jowa ni koro wariwre mondo mi wang'e ni te sirikal mabiro wan wadhi yude ang'o to ben sirikal ma oganda mag Kenya te dhi yude dwachgi mane gini watimo. Ero kamano ibe idhi yude ang'o ma penjo maduong' ahinya mantiere kar kae. Wakili Weda wasebedo kod studio gimoro ntiere ma wakili nowacho ok walam leadership to wa respect leadership. Jakom mar party sani en Wanga, party leader wa en ng'awa Oburu Odinga. Koro gima nyaka watim kaka oganda anyisi Cleopa ka watugore ni okwaluoro structure mag party to wadhi rumo. Giomi wadhi rumo Kenya ka kawuono kadhir William Ruto kaka an Peter Masara mjumbe ma Suna West. Obro singo na yo moro samoro bomiya basha ngora wuokgo. To gimomiya ni ok dhi konyo jo Kisumu, ok dhi konyo jo Suna East kata Suna West en mara. To kwa dhi kaka party to wabedo mutegno koro wadhi negotiation table ka one strong. Nikech ng'ami bedo ga mesano kong'iyo ng'i to neno ko oganda nitie. To kwa dhi ni ng'ato nigi majumbe ariyo ka ng'ato achiel ibro miyi gimoro to gimoganda yudo. Gima sani king'iyo kaka sani budget masani gimotere oganda wa maluo chakre Siaya nyaka Migori pok ne wayudo kata kane wane coalition government mane waloso gi Kibaki. Koro gima watimo ni nyaka wateg structures mawango. Okunyiso ni onyeko wabed gi chama achiel miluongo ni ODM kende. Ng'ama dwa chako chama ne be obede beda gi ideologies maber ok ni fight chama machielo. Embe ko wuok ka ni ODM obiebie to usno policy ne to wabro ng'iyo track record ne ni bosebedo consistent gi gik mosebedo kotimo. Bosebedo pro our community. Be ideologies magwa kaka oganda majara Ramogi nowe bedo go vice president kakoro ji yako lope to wacho ni ma ok gima nwa kedo ni ang'o wawuru wadwaro ni jo oganda te obed maromre Kenya ka wabro goe torch nikech be ng'ato kik wuondi ni jaluo onge ng'ama dhi bedo president 2032 waikore bwana to be pesa kik ipani ok manya ana kamilongo ni Masara nyinga be Masara kanyo gold nitie piny kwa dhi bugo piny to waduogo to in gi dollar. Koro warito the time to gi Nyasaye bende koketo ni mane vision wa to wambe wadwaro ni the next government chieng' moro achiel mana kaka Weda wacho jaluo onagi wache na hapa ya kwamba ero kamano ahinya wakili Ambrose Weda mana kama nantiere kaka tang'ena gi kulo ma duoko ma wach kako na machuma Masara to kama dani mondo mi mul wasebedo kodi studio ma Kisumu kata kae to gima wacho kacha maparo nyaka sani en ni jatend piny Kenya William Ruto na rugibede kata kamia ultimatum na kiani miwama koki miwama to madhi timre yo machal nade e kinde magigi timre tene
pre-election coalition kata pre-election pact mantieni Yes. tiende nang'o ni duond bura machalo kaka ODM mantiere gi lek mage mariwore kod lek mamoko mantiere duond bura mar UDA to ok ni kom mar jalup jatend piny Kenya kuom ranyisi onge ng'ato sani kata kom mar jatend piny Kenya onge ng'ato sani gin en kom ma ng'ato ka ng'ato nitieko kata to oganda mamoko bende range ODM orakre kod giyo machal nade e kinde ma gidonje twak machalo kamano. Erokamano madwa lero mondo umak sani urit next year joma losogo Maastricht en deputy president running mate mar William Samoei Arap Ruto iluongo ni Professor Kithure Kindiki. Jomodong' mawacho wechego giwalo gigo koko kendo ok giti gi rieko giketo fuo mbele. Kithure Kindiki ema dhi bedo running mate. Awachonu wanarom kamana kaka nawacho ne kaka ni ng'ane bedo president to neno mane bedo president mano ok dhi wil makata kubedo president muwuondu uno dhi wilo to wuondu mano fam wananuoka. Secondly, students mag Raila Maril ong'eyo ni ok ichung' e tok dala tigo koko idonje e dala idonje ang'o mane momiyo Raila ne nigi gima iluongo ni NDP ne wan e NDP no siepa sama ne loro Mandera some of us no ywak ka wadokie kanu iwinjo wach bang'e ochako loro Mandera ka ji dhi okon koro tan gi party na to wariwore LDP riwore wadonje gima iluongo ni NAK jochung' e NAK te LDP olor kam wuodhno king'iye kiwacho ni luwo siasa mar Raila then it is very basic ok ikal CBC ka mondo yud exceeding expectation ing'iyo ang'iya en 1 2 3. One of the ways mwadhi kawo go 2032 en wan wawegi kaka oganda luo nyaka wadonji e UDA mwakaw strategic positions either secretary general or chairperson and leadership. Masami wacho the supreme organ mar presidential candidate untie ye kuro makagi declare candidate tikot UDA candidate ugolo Masara ODM ugolo Weda kamano ka kori gona joka ng'ato wakaw ng'atadi to no adwa dhi bet ok tok pap to ndindi nyoro girito ni anie yeka ne to kai ruji moro kage setie to ge kaw ni ruling party koro decide ne ge dwaro Peter Masara ODM Suna East. Let us we wondo chuny wa jodalawa mama ne gima ODM otimo mar donje dala sani mar chako twak machalo kama ok gigo ogioko sani ndi luo madonje ODM odonji madonje UDA odonji why uru e bomo wach. That is the strategy. Joge kaka mjumbe to ng'eyo ni ka UDA modong' intact tidhi miye ticket to jibiro go ombulu gi Suria emomiyo MPs to kaloso ting'iyogi singo upande lakini oganda luo wana wacho ni oganda luo ni 2032 jaluo dhe kawo gini strategy emopogo nyaka wadonj mwara overrun mang'enywa bende kaw UDA gi ODM nyalo timo gimiluongo ni joint nomination. Tang'eyo ni ka en joint nomination under President Ruto to dhi bedo free and fair ikotonglo odhi bedo free and fair nyaka joma ne oko manolor nigi oko kawede unyalo yudo ka ni ODM kuro to pek so nikech oko pek nikech ji dwa bede kom wadwaro ni koro jomohero ma en obede kom oaye wang'iuru 2030 wa strategize wapimre makagine kendo ka wang'iye to wakoni ng'ane wagero Masara wagero Weda wagero Walo wagero Babu wagero Dr. Raymond Molo wagero ng'ane wadwagero yawuoyi 10 gi nyiri kore ka gibiro chungore gidong' 5 kore ka gidong' 3 kore ka gidong' 1 Jaramogi nowewa gi Raila to wewa gi Orengo to wewa gi Nyong'o to wewa gi Uma Muga mane piny luo kende kidhi koni to we Muite to we Kiraitu Murungi to we Manyara to we Mukisa Kitui to we Wamalwa owe dhano makane wuok ne ha to year we were spoiled for choice sande ko jowagi odong' ma
gol kindiki wadwaro mano wan kia ng'ane giri Sefuna dhiyo babu dhiyo kia joma onge chama imara kia ang'o otek small alemonu ni Nyasaye ya wang' Mheshimiwa Buru ber to kata ebe kunene all election time midwaro party leader manie coalition nyakube ni unie bathe kaka ne wane bath Jaramogi ma jaduong' koseko to loso na matin tash bet to jomatindo to sani jomatindo ke ma 2 week they don't have the money, they don't have the voice, they don't have the name recognition. Give better ni one kaka nyocha babo ke ne mo sani babo se you ko no call as a hero ke na hero ke no remain our hero to kinyal bedo ni isiko nini podi yuak mama ido setie kumudugo Nairobi modhi ya saloon makoro sano chako ugandisha chama ugine jo wajumbe mutegno kako winyo mheshimiwa podwa wanwa yogo Raila mwake yako mwagine we mheshimiwa Raila nindi kata mna kai Nyasaye mi nyathi modhi odoke polo idwa ni doke tanda within 1 week ne kaka luno panga raka to maro ni podwa yuago baba no gin ayure mano kawu Yesu babo nindo maper kendo no jatelo mwaluoro mwahero mategno ko udwa yuago baba nyaka ruto yo ngwe yuricho Mheshimiwa Masara ne make kare ni giparo medo karka kachiel koda ka Ambrose Weda waduogo bang' yo makao Masara sani to tie paro mathoth anya mado nyaka imbuika ade wacho ni Weda ni kare wang' ni jamna nyaka yuki awinjo makare ka wuok ugenya rang'ala kae Weda sasa Masara mos e studio ma Penina Odielo Fredrick Okoth wacho kaneno ka intie Nyalenda Kisumu erokamano Samuel Oyucho wacho ni Mark be present kantiere kar kae greetings ochopne okil manyathiwa aya ote ochopo kar kanyo nitie ote machielo madonjo kar ka mang'eny Mheshimiwa Masara duka ka range ma Brian JJ ma wuod Migori Suna West constituency wacho ni Kipingi agena wacho makare Kipingi area oneno chenro yo makare ka entiere Meru University mosna MP mara mano PF Masara wacho ni kone on my behalf no wacho ni university wacho ni en kwayo en kwayo mar basari check wacho ni not only university student can add mano bede gi help koro penjna goni is there any way that he can help clear that part mano mantiere kar kanyo mano weche go mag fee odhi nyime ochiwo namba moka dhi some ya moka asome kanyo nikech jaod bura mari nitie studio ka owinjo ote mari kidang oduogo ka mondo mi openji okoni kacha kaka isechaka no kasani basari ike kondete forms osegol mag Suna West nitiere mag seme tangini mashime Dr. James Kal poge kama ber poge kama ber nani osike class yangu aduogi mondo moranga chen kachiel en sario nyakora mogi jonga duogo kod mathoth bang' yo makao sani. In a world where family is everything, how far will one man go to claim what he doesn't deserve? View Sasa brings you a new and exciting series, Ahadi. After years of lies, Hans, and often returns home, but the truth he's hiding could destroy everything. Nataka ripoti ya Hans pamoja na mkewe. Will he inherit the riches or face a bitter reality? Anatokea mtu pasipojulikana, anakabidhiwa hii ofisi. Huu sio babangu. Visit viewsasa.com today and enjoy exclusive dramas. Jarik ni jamuod nyoyo gi goyo. Matiende ni dhi matek maok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Januari amangana gao. Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax tiki taka twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji.
Sasa tuko tayari kudrive on. Mibibi na mijize, leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? Leo kati ya Ingwe na Gor Serikali. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen, radio number 1. Radio number 1. Karango momiyo ininyiero malich kamano. Kaponi min pari bongi adiera matimre ka. Bende ining'yo ka nyingi biro kethre Barnala kocha. Sani koro ininyiero pari, in bende biro nyieri. Some people think love needs to be extravagant, planned to perfection, on display. But sometimes, love is simply choosing to experience the world together. It's discovering new colors side by side, walking hand in hand where the ocean glows, sharing quiet smiles in moments that don't need words. In Mauritius, explore together. From the vibrant beauty of the Valley of Colors to the crystal shores of Ilosef, experiences designed to be felt, not trashed. Enjoy 4 unforgettable nights in Mauritius from just $3,550 per couple. Because love isn't about where you go, it's about who you share the journey with. This is our love language. View travel, dream, explore, discover. Nyakora moge joang machiegni mantiere karka chenro mar piny dhi nyime dakika osekalo 4 tok saa 2 mar okinyi ma kawuono ka twak pod en mar chal mar piny Kenya. Ni to piny Kenya ringo e yo machal nade, ochung' nade nyaka sani ka e kor gwenge mopogore opogore karkacha na koni mar mondo mi yonwa ote mari SMS line oyaw ma en 3 kaachiel koda ka mathoth ma bende pod imedo mana oronwa kae ka imiyowa paro ma opogore opogore ma bende intiere godo. Nitie ote mar donyo mar Brian Jared Wood Migori Suna West asesome ang'ayo thuolo kanyo mar Mheshimiwa Masara mondo mi oduoke. Okumu Junior owacho kama, Weda wache kare but owek siko koluongo nying baba. Aya, Peter Nyabula neno live owacho ni ka intiere maili 7 mano Kitale twak yom kendo ler 2032 is far. Let them wait. Wacha ni mimi niko na Owalo. Aya, twak mar Owalo biro ka bang' ka wasewinjo twak moro ka matin maduogo do sani. Nitie moro ka Thaddeus Otieno wacho ni mosna Mheshimiwa Weda kendo kone ni oparo Lembo Boys mano school mane usome. Aya, oparo mana Maseno. Aya, mathoth po ntiere ka kodwa ni paro school mane. Fredrick Osuru wacho ni yawre kle wapi ni wiene jotelo mane studio kanyo piny na okil Weda kaluwore gi SG Sifuna osebedo ko wacho ni en ok onyal siro kata keto kogno kaka SG mar siro Ruto 2027. Wacho ni Olango mane nen chama nonego okang' mane ma chama onego kaw. Mano penjo mageni Mheshimiwa Weda ngiduoka achiel koda ka Masara ka wane studio karkae. Vital Suchieng' Murgem karariyo mosna jotelo mane studio kanyo an kodwero piny kaluwo chenro live. Mheshimiwa Masara ntiere iri kato bang'e ng'adhira. Erokamano. Cleopa Weda nowuok makiny ni ji owe walo, jo bedo mofuo, jogo go koko. Iwinjo Weda, wan kaka chama wa qualify mondo wagola candidate mar president. To samo dhi negotiation nyaka ibed gi cards mopogore. Edhe yudo gimidwaro to kokiyudo nyaka ibed gi plan B. Kokwa yudo presidency to wadwaro deputy president. Ng'ato ok nyal koni ni 2032 odhi support kini onge position. Kopo ne odwano dhi omiwa presidency in 2032 to omiwa deputy president ma kowuok kaka embe dongo bedo president kowuok bedo deputy president. Wan gi ji mang'eny manyalo bedo deputy president. E Luoland kata ODM okwa koso ji. E Luoland iwacho ni onge ji sani. Wan gi Nyawang'aya
moromo bedo deputy president. Wan gi ng'ami luongo ni Mbadi oromo bedo deputy president. Wan gi waziri Opiyo Wandayi oromo deputy president. Wan gi Raymond Omolo oromo bedo deputy president. Wan gi Peter Masara oromo bedo deputy president. So wan gi ji manyalo bedo deputy president. Wan kata gi Winnie Odinga nyalo bedo deputy president. Kata Mama Haida nyalo bedo deputy president. To kata onge gimi nyalo wachonwa ni party leader wa oti. Iga ema en go mang'eny to wiye to pod ler. Kosire tembo beda kata mana president mar this republic. Mar ariyo wach handouts. Onge gimoro ma ng'ato nyalo koni. Kakoro president ma Nigeria nigi ni prochiko gi wiye. Madhi Gaburu to buru to pod yang JNC chairman. Ng'ama tin motelo ne joma tin e Kenya. Youth leader wa. Diang itugri wa ni at 82 years. To ng'ato to bedo president in Nigeria gi 90 something years. Okiga bich go imiya to chamo kwanza ng'ato kodonje pa. Oduoko rony matin ket koro state rite. Onge stress. Enu chung to wacho mani habari zenu wa Kenya. Hiyo nitafanya to beda. Odaka so many years. Mie nyako matin ma kido chung to. Bas. Gima dwa pogora gi Weda. Kawa yero jotelo momiyo wa pesa mang'eny to services bokwa beyono. Kwa kono ji ni mondo los pesa ni koro kaka ansande ani office achok pesa mang'eny emedi dok yerago. Mano wa mislead the community. Mane momiyo devolution poko work for us kako oganda. Wadwaro ng'ama ideology ne are very clear, track record ne are clear. Wadwa yiere kata en gi pesa kata onge go mondo odhi omiwa service. Leadership is about service. Okay, about ni ng'ani osomo ng'ani nigi pesa. Kane mosedhi go wrong. Ng'ato nyaka miwa blueprint mare mondo miwa ne kako nyalo bedo jatelo. Machielo bende dwa wacho ka wan kako oganda ok wanyalo alwa bang' ng'ato for the sake of law. Nyaka wabed gi terms and conditions ma wadhi go e collusion. Odwarowa wambe wadware. Omiyo konya nyisowa ni Kindiki odhi kelo mbula di ka en deputy president 2027. Wabiro wi ni to dhi biro gang'o e mesa. To wan kaka chama wabiro gang'o e mesa. Wakili ng'ato kik wuondi ni chama orumo. To some of us kaka an mabedo kani to bokinyisa ni abedo kani ke chama nyo certificate. An oseyera deriyo ka onge chama mamin. Mokwongo yiero gi SDP korengo dwaro presidency. Seche go nake mane powerful. Ka dwaro councilor moruba. 2017 oyiera kaka independent member of parliament. Ka MP ma defend ne nigi chama. To pod na yombe gang'owa independent. Some of us track record wa emamiyo wachopo kama wantiere ni. Omiyo wadwaro leaders come chakre 2027 man gi good track record. Makata ka inja chama temiyo pa chama bedo popular. Ok ni rely ni mi certificate mundi yombi siko mani party nyakwa strengthen gi joma miyo party kichungi wuoyo to jiluo party nikech party omiyo gi a good leader, a leader matimo gik ma party dwaro, ok mabeda baggage to the party. Wadwaro leaders magin asset to the party. That means niya karo ng'at moro marach kan gi pesa Weda in short itemo nyiswa ni ng'ato odhi uso lopene to bed gi pesa mang'eny to midi elo fellow to dhi obed e telo. Mano ka no deliver kech pesa ne mane otiyo gocha nyako recover ok en NGO. Nyako recover pesa ne kendo koko chak tich mano kwa biyudo good leaders. For example, ansani in the whole country ane mjumbe mosemiyo joge ne basari. Na miyo nyithinde 3,000 sing 10,000 to nyithindo 200 tere driving school. Kijana moro penjo ka kipingi luonge ni Brian. Brian na miyo nyithindi 1,970 sing 10,000 to gimowa piyo scholarship. Nwa miyo nitie pesa mwatenga side iluongo ni Nuru. Sona West Nuru maya piny. Nwa miyo nyithindo 70,000 nyithindo 45. Maginwa miyo gi full scholarship. E secondary nwa kao nyithindo 45. Mwa miyo full scholarship 56,000. Kichodo nwa dwa yudo doctors. Strategy mara Weda en niya kimia ji pesa tema rom, jomoko kao pesa no tidhi riemb gi kech pesa no ko clear the fee. Koro wadwaro ni every ward wang'eni can we have few doctors, can we have few lawyers, can we have few engineers in the next 4 years mondo ka penje timo to wayudo jo A adi. Ok inyal leko ni dhi yudo jo A, nyaka plan kaka jogi dhi yudo A. Joma dhi biyo engineering ing'e nyathi moro mano kao KCP mabeta en nyathi kich imiye full scholarship to dhi school mano luonge. Kaka sani nitie nyithindo moa luong Suna West madhi grade 10 gidhi e national schools madongo mago wamiyo support mondo wang'e ni gidhi kelo A's mondo in future koro wabed ni Suna West be nyalo compete gi regions mamoko a job market ka wan gi joma qualify. So nitie joma wamiyo full scholarship based on performance margi to gi target ma wan go kodgi. Machielo ni penjo mara dwaro bedo governor in future.
sani koko chek Cleopa. Lek no ponti. Ok ni entie. Lek no koka chopo kare. E ODM nikech koro isewinjo mit gi lek mar ODM. Chama na en ODM to chama na en jo Migori. Adwa wuoyo gi jo Migori. Akono gi ni nachako kaka kansela dhi uru rubune kaka natiyo. Abedo meya mogik ma Migori ngi uru kaka natiyo kan meya. Sani a serve second term na kaka mjumbe Masuna West. Dhi uru ne gi wang'u to dhugo na ombulu. Aonge mwandu mabro nyiewo goji. To gima dwala assure gini leadership is not about presence and about consistency. Ibedo ng'at moro matimo gik moko. Koro ka jo Migori dhi dwaro gimiluongo ni service delivery. To Peter Masara ene candidate man gi EE. Iwinjo. O exceed expectation e kima antiere sani. Koro wan kako oganda mar joluo bende. Onge ng'ama riembe chama. Babu nigi haki. En mani oringo. Babu is my personal friend. Mabe adwa ni Weda elewa uru Babu. Nairobi kama ndibed governor, nyaka yude okuche moko, nyaka yude wakamba moko. Iwinjo. Koro siasa mababu goyo, odwa no yude jomoko matindo mo ukambani, jomoko mo yudo Kikuyu, oriyo gi oganda wa maronagi kata family mar ODM ni mondo dhi otimre nade o win. Onge rach Babu bedo gi aspiration ni future obed kingpin. The words nigi teko, kichako wacho be ji chako ng'iyo go. To right now Babu o respect ang'eyo ni Babu o respect Oburu, Babu respect party kende enja chama. Mak mana ni space ko yudre to ji nyaka ndikni. Kech kok idwaro be ng'ama mionge. Kilinga linga somewhere. Ng'ama biro wacho ni idwaro gimoro. To ngome go jotelo gi kiwacho ni oluonge DC mar ODM. Imbi onego luongo romo. Okay, let me tell you. Ok ni jogo dwaro. NDC mar party is due. Before any election, according to the constitution mar ODM, en ni nyaka luong NDC mondo gik manyocha Central Committee, National Governing Council osekalo. Kore dhi bitisha gi kanye NDC. Mar ariyo no bedo NDC timore once every 5 years unless ni nitiere emergency. Sama notime last NDC nen karango. This year nonego wabed gi NDC dwe mar adek according to Raila. Nonego wabed gi dwe mar adek mondo wang'eni to wadhi nang'o e next general election. So onge ng'ama demand mondo to be there's no problem ka members or demand for NDC. But nitiere law ma govern kaka ji dhi ang'owa e NDC. Mondo dhi opuodhi Oburu kaka party leader, Wanga kaka jakom, to gi kombe maonge ji otimre nade orwake, to gi ka wadhi kaka ODM wadhi dwaro presidency, koso kaka sani koro party leader wa Oburu Odinga se initiate ni wawuog gi other parties. Ibro report nwa NDC kanyo ni wasewuoyo gi jo UDA gi wacho nwa kama. And any other interested ang'owa party wanyalo gogo mbaka. Pero kamana ahinya wakili Weda ntiere mathoth ahinya ma ntiere kamano lose minyalo mulo kapok ang' watieko twak ni mar ODM. Kenyo wacho paro lemo. Ng'ato wacho nani mokwongo kik aluong nying baba. Odwa na luong nying kwargi. Baba ni ner gimoro ma ode chwe kore madhi. Baba ne en baba wa. Kendo sama ne weche tek mane goji mane moi kitimo ne. Weda gire mane ntie. An mane antie Weda personally. An achiel kuom joma dhi Nyati House. Omiyo jomoko tiyo biro sane ka pwenyi yang'ore mokore mayom. Koro gisini wagine. Be kata kuromo ikone aluongo nying baba ini nyalo timo. Aluong kendo mondo kore react. Ing'e jomoko wen be wanyapa ma koromo kodie mudho. To nyalo padi anoya. Diyud ka you are very surprised. Olembo e school masomo atime form 4. Kenda kalo mayudo first division. Mase bedo chairman board mar Olembo for 6 years. Olembo na nyewe bus. Giri mane sikunde ok bed gi bus cha nyiewo bus, agero administration block, agero hall. Gima koro dong ma pod adwa dhi timo, koro adwa dhi gero canon Weda dom ma modern. Pod apangora. Sikunde wach sikul jomo kipenje piny lugo ng'e ahero baba ahero. Asegero sikunde madong, gero ridore, agero dimo, mano ero. Gima jumbe ni omorago kanyo onyo to kang'eyo to koro awinje. Nikech iwacho chunya gimiluongo ni full scholarship. Gikaw CDF gipoga mar siasa. Imiyo ng'ato 2,000, ok mini mondo dhi som, imini mar siasa mondo kalgo ne wagine. So nyaka giants are being murdered. Koro kanye riek. Peter kanye timang'o riek ami tik diriyo bedo gi gimiluongo ni
full scholarship mangamulunge national school mariek ma ok nyal tipuonjo nikech piny puonjo jo mariek ngamulunge extra county school maber ma nyithindo kale mariek to ok nyal ipuonjo mane maka an gi power takuonga keta golo matin CDF ta an be an gosipe madongo manyalo choko enough marom gi CDF an kan kata MP ka kodo Suna East mi wacho Suna West to nitie CDF ma sirikal mupogo muringo gone ka ta chaka loso mara miluongo ni Suna West basar canons basari or nurus canons nur ma kore ke kulo gojo mariek kon ngane yini ageno ni nyithindi obiro maseno kama jirieke ma jikale piny ka winjo kamore dwariem ni onge fees personal abiro dwari makoni beda wadhe dwaro mheshimiwa wapare ne wuodi moro ne kama biye beth magen mofuo to wabiro chwado iwacho wach mar ODM ana onge gi lweny gi ODM ana onge gi tabu kode awacho mana ni negotiations ok tim ni ng'ane mondo gol negotiations itimo ni bwana wadwa dhi kacha your excellency wadwa dhi kacha mano gima wang'eyo to wadwaro ni piny ka koro wawuoth nade to samoro en mukoni kwanda ni kaka neno the whole country aneno kwa kata abed mana ni Kithure Kindiki biro gi 1 million votes wawe kanyo wan bende wadhi kama mane kaka ji strategy to moro mar demands ere kaka ng'ato nyalo dhi to bed gi president owacho ne nyaka sak swansu mando president mane miluso mheshimiwa mando president mane makure kata na baba ne nyalo dhi ne ywa baba Masara nyaka do e kawaluso kodi kokon Masacha ni asekuk ni gondalo duto nyaka no chake MCA mobi malo Masacha ni to wena maka gik mokethore to kethore mamo mbelwa ni wadwar rieko lakini nyaka obed jo mariek gini wade kao anene ye jo matutni to tunne zane oburu honorable oburu dinga senator mano baba na jawde matin mama na ijo waji keu kara jawde matin keu kara te nyaka no mama na ijo waji to ke podin kod geno no nyalo bedo president mane to bendo kelo tugo mang'eny e gima serious wach baba nyoni edo presidency kata kamano nyasaye nyo kawe wachwakre uru mana kaka baba no chwakore for almost 20 years wachwakre sani 10 years ke jwari ek wategno mogi jamna nyaka yukwamne jamna nyaka yuki mine mond liete nyaka nyeweo kama saro kalo kawedo kalo vijana piki nyaka ng'iew ne ji wang'ne ne kia wan wadhi konyo baba malo wan ka baba timo lwete ne twang'eyo mano to rumo ok wawach ni de kwal pesa ok wawach ni de mi ng'ata 1,000 ko inyodho gi siling 10 kende wew gi moke ok chop kata 100 mano to jotelo must show President Ruto nyocho wa every leader will stand on the development record motimo koro kamoko ero kamano enya weche thoth nya mantiere kar kanya koro moja kendo gikanya ora lor wach mar ODM geloso kata gi Duol Achiel nikech wache mar edamede mar wiu kosida wacho ng'ang'a gi moke kikwa wewe wach mar yiero no ni ji nyaka mud ko wan wado ni ji wang' ni oyier jatelo mudhir to nyalo deliver services bana ka en pesa to devolution osekelo pesa e luo land chakre 2013 billions mane ok donji to pok waneno gima billions gitimo omiyo yiero ma 2027 ok wadhi keto pesa mbele wadwaro jok man gi track record mondo mi wayud value for pesa mae county government ok wadwar ni governor moro president bire gweng'e chiegni di uchiel to kata project achiel mar county ma president nyalo launch onge wadwaro ni president ni gige national government ema jo county government timore nade land Weda ma ok wadwaro ni the 11 billion ma Migori county yudo nyaka siemno ni ma hospital ma wachako ma barabara ma gima kama ok ni stadium chiro mago gik ma national government watimo ko kama to kargi kaw pesa ni giwe national government orane gin gi propose ground ok ni governor ngedhi gige national government wadwaro ni be ikele president be launch samo launch gige ma national to mag county government moro gimoro kata mar million 500 for example Migori county Cleopa wan gi oduma
inyalo loso factory ma process oduma mondo los go mogo to modong los go chiemb gwen. Recha Migori kabiro thika ka. En pesa di motamo wa 11 billion mondo wal nyiew factory manyalo process rech mondo koro itimi gi Migori to e obedo exported. Wan gi Geto Ng'anya potato factory inyalo market nationally to internationally mondo wayudi. Wan gi gik moko mang'eny minyalo timne gi value addition gi pesa 11 billion ma wan go. Wadwaro jatelo ma uringo kata gi ndiga. An ok yiera kaka kansela. Ka ng'ama na piem go rembo gi Mercedes tana ringo gi ndiga manyombolo. Adake od lote no dake gorofa. Omiyo jo Miruba sani kama niluongo ni Sauri yako. Tinde en kama nyaka professors nyewelo. Suna West adhi ayudo ka education wan mane wan yuwa gore Migori County. Sani Suna West ema bedo ga number 1 for the last 3 years. KCP gi KCSE. Sani wan gi skunde mane onge. Achako skund miluongo ni Abwao. Nene gi nyithindo 170. Sani gi nyithindo 1000 gi wiye. Nyangubo Girls achako from nowhere Islam. Sani gi nyiri 2000 gi wiye. Skunde mang'eny sani no yudo nyithindo 80 100. Moai Suna West CDF day school was sponsor nyithindo te. Kwa mi pesa 10,000 and for the whole year. Nyithindo manyocho was sponsor sani aseyudo statistic emana temong'yo kama ndami. Nyithindo mamamiyo pesa from form 1 to form 4. Madhi university sani gin 711 from Suna West. Gavana wangu we niko Romo. Ana Migori. Gavana Achiel. Taen po ko wena. No, mara yakla ana wajo komo DM. Komo DM to mar wanga. Nyaka badai ngata Maraila nyomi hotelo kopodo ngima. Ok wakethi ke wisdom Maraila en mano miyogi. Gimoro ni wacho ka onge tiende ng'ato wach ni riemba ng'ani ok inyal pull leaders moko down mondo ini edhi. Mano is wrong. Mano tatamora. Serikali is too big. Makata ki create position moro machielo mondo ifite. We obed created to kipul ng'ato down. Kata sani dongi winjo joma tugre ni dwaro ni Jonet ogol. In iwacho ni Jonet no kwalo pesa. To Raila mano kwalo pesa ne mondo kik bet president. Emonyisa kaka Peter Masara. Mondo vote in kaka leader of minority in the National Assembly. To intigo kuko iga dek gi nus. Ninge ni Jonet okwalo pesa. Ni ling nango. Sani koro babo se tomo iki. Mabe okowuoyi wach president wowe kokisieko nani sema kengo okwadwa mchezo wan kaka oganda wase sandrema moving forward wadwaro joma wacha diri wan ng'ama mulo leaders wa mocha leaders wa to bro romo gundigi kende street car okata gi youth wangi nana the baber nikech nano kaya wadeko Chilo was my classmate Jameta osiepna ibe koraneni joma dwaro governor wana no kaka Migori biro de maber competition gango lwenye mondo dwok piny remo ke kuchwer remo kuchwer lakini gima ber ok bi mayom woodman nyaka bede kethne gi ndekne wan mo ke yero ga professor kisumo kan remo ga bijo kichwer obera teru mos remo koluoko onge remo madhi chwer kata achiel onge remo madhi chwer kata achiel lakini gima ber kata nyathi mondo nyuol dhako kuongore ni okachaki to konyuol ni pap baba mama dweche auchiel to chako mudo law ano kanya an ng'ama ja Kristo an kata giro sari sani ka remo mondo ujoma beyo jadego beyonde remo gdoge lweny golu piny makata komoni bai tinde adiage bai Masara bai kata Masara karibu wachacho Chile en lawyer wadu wachachani bai in fact lawyers are not good managers mane gima se confirm keke wach kama kona moro mosebeda good manager anyway Obama in lawyer lawyers madi to piny hapana the whole world lawyers madi kikito nganyo basari kutoka mabeno basari kutoka mabeno kikakete ni bedo governor makisumo koso iluoro bedo governor toki wacha cha komi dwaro delante mbele kae nyakora mojo pod watiere kar kae mheshimiwa Masara pod ka motegno to mare komo dwaro koro kodwa wacho kamuchungi okinyiso kata kidwaro MCA I'm a strategist until when sani ko kideclare komi idwaro it's going to be too late sani jo osechako pango sani kama ji goya jwa wacho to koro wang'ni watero ng'a to ka nyingi onge pod in mane studio ka ema ka wang'e dhi last minute tidong imi yiero jomoko winjore wuog chon jopiny ocham mini wacho nyaka cham ji ma in go matin usne ji policy ni imegi anachunga kata penj ja Migori awacho ka giwinjo 2 days ago nyane bus park ka Equity Bank to jopiny olwora nya wuotho gi tienda man ga miyo gi dong neno kurumu ni aje dong rumu to be miyo wa pile to gi yie donje ga chat semra nade adhi kurimbe wuog chon we luor ngoche emosemiyo piny dhi marach jomosomo man gi leadership quality tok gidwa wuok gibedo karen gidaki geche madongo gimiyo jomok nyal wuok oko tiyiero bas wachako ywak e TV wuoguru oko ya wuot luo gi nyi luo be wacho ni yewuoyi wan gi nyi luo motegno wan gi nyako moro kane Lilian Ngala osekonyo ji mang'eny mano nyar luo
wan gi wanga, wan gi ji mang'eny manyiluo manyalo kawo leadership. Kech sani katiba wacho ni nyaka bede mine gi joma chuo. To miel no is part of leadership. Miel is part of culture wa kate Bible. Ya ruoth moro no miel ne maber moyie pogo nus piny mare. Koro miel is part of leadership. Erokamano. Erokamano Mheshimiwa Masara kaachiel koda ka Ambrose Weda. Wadhi duogo kar kae mondo warang wuoyo machielo mabende koro osenyiedhore e pap kendo osenyiso dwaro mare mar laro kom mar tend piny Kenya mano kwa loso kuom Eliud Owalo makoro osegwetawe apis mare mane nitiere godo e sirkal mano mar William Ruto kendo koro sani wuok oko mar wacho no dhi bedo kom edebe kolaro komno mar jatend piny Kenya e yiero mabiro. Waduogo twak makamano wakaw yweyo masani, waduogo kod mathoth, ang'eni ka wakaw yweyo masani ang' konwa mathoth ni Ambrose Weda to lara ng'ombere ka. Waduogo nyaka Ramogi joma kikiri mabor. Dhako muol kadonjo, matiende ni bedo ni ng'ato ling' e kinde ma owendo ok ofulo ni omuol. Samoro en kod kido mamoko.